Machiegni kendo nyakoram Gajwang' chendo en ang'i chwelo wadhi mbele gi weche manyien. Ogai mar ODM Oburu Oginga omedo jiwo chung' mare ni duond burano biro mana tiyo gi piny owacho mar manywanda mar broad based nyaka higa 2027 motelo ne donje winjruok manyien gi kweth mora mora e yiero mag 2027. Olose nyasi mar alam e kar chung' od bura ma Bondo. Oburu omedo ni yiero mag 2027 biro yudo ka giseyudo yo mowinjore jo ODM lo. Kaka Steve Biko lero kamano wacho ni ODM ok chak bede koyo kendo kiloso sirikal manyien. E kinde ma yiero manyien medo kayo machiegni, paro mopogore medo mienjo e wi chung' mar duond bura mar ODM ka kweth moro siro winjruok mar tiyo gi sirikal mar UDA e bwo sirikal manywanda e kinde ma kweth machielo to kwedo winjruogno. E sach nyasi mar alame kar chung' od bura ma Bondo, ogai mar ODM Oburu Oginga nowacho ni duond burano biro mana tiyo gi piny owacho nyaka higa 2027 motel ne donje winjruok moro amora e yiero mabiro. As a party, we are clear. We are working with this broad-based arrangement up to 2027, and we are strengthening our party and getting ready. You know, in this government where we are now, we came in through the window because we did not vote for William Ruto. This is not a government we voted for. I think all of you are aware. But we are in the government and we don't like being there. We are working together, nose. We are working in this broad arrangement with specific agenda which is there in the 10-point agenda which we put forward. E kindeno, Oburu nonyiso geno mare ni duond bura mar ODM ok nyal duono kojiwo josiasa mag ODM mondo wuo kod duol achiel kendo ket maino margi e tego duond burano, wach manosir kod jatend migawo mar teko Opiyo Wandayi. So when we reach 2027, we shall have negotiated. If we go into a coalition, we shall have negotiated that coalition. I agree. You've said that these negotiations, this coalition building should happen earlier. I agree with you. We can't wait for 2027. It must be done earlier. Korka kore, jalopo gai mar ODM Godfrey Osotsi nokwayo josiasa mag ODM mondo luw katiba mar duond burano kendo we ogai mar ODM Oburu Oginga kod jagoro maduong' Edwin Sifuna emolose lo ODM. When we start the new year, we'll speak in one voice and we will speak respecting the position that spokespeople in the party are only two and not just everyone. The ODM constitution under Article 16, Sub-Article 1F, read together with Article 16, Sub-Article 1D, vests that authority and mandate solely on the party leader. E kindeno, jaod bura ma Kisumu Ruth Odinga nokwayo kuku mar ODM mondo med jiwo mbi mar duond burano kendo nyuand rowere e ODM mane ni gibedo kod duol e donje kweth maloso sirikal manyien kata loso sirikal giwegi. We are trying to say we want to have a stronger ODM. And there's no political party that can stand up and say that they're not going to field candidates in every position. And that's nothing wrong. If your negotiation with Daktari and party leader will say, oh, we are not going to go there. But as for me, I'm still telling you that Orange Democratic Party will be able to go around and be strong, and we want to strengthen this party. And if we can get anybody, everybody, even me, I might want to become a president. Why don't you allow me just to go as a party? Negi loso sach nyasi mar alam e kanisa ma ACK Nyamira e kar chung' od bura ma Bondo. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Sechegi ma oganda mopogore opogore obago nyasi mar siku mar Christmas